Machiegni kendo nyakura mgajwang' wadhi mbele gi miweche manyini chendo ni mara menye piny. Apisas mag Obila e boma ma Nambale, kaunti ma Busia, ong'wano bunde ariyo, kido mag G3 kod magina 22 kagimako achich achiel mawachore ni en apisa kidieny mar GSU manochungie tich. Kalore kod OCPD e gwengego George Ongozi, achijno nomaki kod apisas mag okwach kich kendo yudo bunde makamano e ogunia kendo pando machiegni kod aora. Ongozi wacho ni bunde no kachiel kod magina gin mago manogo ripodgi ni nokwalgi kambi moro mar apisas mag GSU gwenge ma Kopsiro Mount Elgon jumbe ariyo mokadho ka achijno yango kaka mago manochungie tich kanito weche moko mag njore. Chwale e nyim doho ka nonro osetieki. The officers, when they arrive at the home of the suspect sensed the presence of officers and tried to escape to their nearby supermarket. He was arrested at around 10 hours. After interrogation, he led the team to where he headed the two G3 rivals near River Suo Bank, approximately 500 meters from his home. It was established that the two rivals were found in a Manila. As we can see, the service number is for the ex-GSU officers. The suspect is with us.